momako dho Kisii, nyadendi moro ma ne igalo ni otho ma oiki oduogo pacho dweche aboro bang'e kendo weyo anyuola mare kod buok. Sarah Kwamboka mawuok e gweng' ma Nyaribari Masaba e kaunti ma Kisii oyudore bang' ka familia mare noiko ringre dwe mar ariyo higani kane giwe ni mano ne ringrene. Jafwambo marwa ma Kisii Crispin Otieno miyowa ler. En bwok maduong' ne gweng'ni ma Got Nyango mani Nyaribari Masaba e kaunti ma Kisii bang' nyadendino ma jahigni 20 ma yande gibago nyasi mar ik mare dweche aboro mokalo nyiedhore oko kendo duogo pacho. Tarik 5 dwe mar 11 higa mokalo mar 2024, Sarah Kwamboka ne olal apoya kendo familia mare ne ok nyal yude. Bang' dweche ang'wen, ripot ne ochopo ni ringre ne oyudi e kar kano ringre manie osiptal ma Gucha e boma ma Keroka. Min mare kod anyuonde mamoko ne odhi ma oyango ringre Sarah e kindeno. Sasa wakati nilienda kuangalia finisha, sasa nikiona nikafanyisa wangu kwa meno hata ni uso. Pichani ema ne otigo e sandug ik mar mosenindo e kindeno. Ruoth ma gweng'no bende ne ogolo oboke mar yango tho mani kod tarige mag nyuol kod tho mar Sara. Dweche aboro bang'e, jal mane iwe ni otho ogoyo simu kendo ludo i anyuonde. Sasa Saida na sima lady akaniambia sasa nataka muongee na mtoto wako. Kamwambia mtoto gani? Akaniambia Sara napiga simu. Sara nikastuka ngatoa ile sugulia kwa jiko nikaweka chini. Na sasa hatuna pesa, venye tuko hivi tuko maskini. Chenye tulikuwa nacho tuliuza tukamaliza, ndio huu mwili ukazikwa. Ne wamanyo Sara ma nyaka sani otam ni ok nyal donjo e dalagi. En adieri ni Sara Kwamboka ngima kendo ringre mane oiki en mar ng'ama chielo ma ok en. Ne wapenje matut e wi kuma ne odhiye e kinde mane owinjore obed e klas 12. Hiyo wakati hiyo nilipiga simu, sasa venye nilipiga haikuwa inafanya, nikaenda kupiga ya mzee ikakataa. Wich bar koro ni kuom familia mare mar manyo yor golo oko e bur ringre mane giiko, gino madhi kawogi e kind siling 50,000 nyaka 200,000 kaluwore kod okinde mane gilosogo. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. En wach ma nigi pek ahinya, kata kamano pod wadhi nyime gi sigana. Wadonje kidieny mar gen kanjo. Jodak e gwenge mag Muru Bay oyie chiwo